Sirkal mapachoka kori dwaro mondo orid chike mag mbetre mabiro rito jokenya modak e pinje maoko ahinya e alwora mar Afrika ma Ugwe. Ka giloso kod jofwambo, riwruok mar jotend kanisa mar Pentecostal Voice of Kenya koro wacho ni nyao seneno e kaka sirkal rito joge e pinje maoko kaluwore kod weche mosebedo ka timre e piny Tanzania kod mano mar Uganda kama jokenya moko osenegi hiny kendo maki gi thuon ka sirkal mapachoka to ling'aling'a. Simfrosokinda miolera. E thuolo mar dweche buora sani, jokenya mopogore osebedo ka yudore kama tek e pinje mantiere alwora mar Afrika ma Ugwe, ahinya to pinje mag libamba ma Tanzania kod Uganda. En gima medo kelo liet e pacho kaka sirkal mar Kenya koro seyo kuom jwang'o joge pinje ma oko dewo arita margi. Following their disputed presidential elections has brought to light the untold suffering Kenyans expatriates are being subjected to out there, often without eliciting any response or support from the government. In the Tanzanian case, for example, credible reports indicate that several Kenyans were injured or killed during the protests that occurred on the election day, while a unknown number have been the victims of coordinated brutal crackdowns of foreigners by Tanzanian security forces in the days after elections. Riwruok maten kanisa mar Pentecostal Voice of Kenya ywak ni nyao makamano koro osemiyo pinje ariyogo kawo jokenya matin kendo diyogi e thuolo moro amora ma giyudo. When the State Department of Foreign Affairs released a tepid and indifferent statement published on social media platforms, this lackluster response sends the wrong signal to foreign actors who seek to harass, intimidate, harm, and violate the basic human rights and dignity of Kenyans living abroad. Kotelne gi kod jakom margi Pastor Peter Manyuru, jodolo gi koro dwaro mondo sirkal mapacho ka okaw matek arita ma jokenya kendo rid chike mag mbetre mabiro rito jokenya duto manitiere pinje maoko. We also call upon the government of our foreign nations, particularly East African neighbors, to respect the basic rights and freedoms of Kenyans in their country in adherence to UN and regional human rights conventions and protocols. Kamano bende gijiwo pinjegi ni mana kaka Kenya odagi kwe kod jopinje maoko e ka gin bende girit chike matayo pinje e bwo riwruok mar Afrika ma Ugwe. Nikoro ka ng'anyo owuok Uganda kata Tanzania to wan jo wabedo targeted ni mondo omakgi ni koro ni gin magi kelo shida ilano. Wadwaro ni mondo wakwa ker ma wan kodo e Kenya kaka rais marwa mwahero mondo otemane kod ker mar Ministry of Foreign Affairs otemane rango nito ang'ono madhi mbele ni jowa mane ipinjegi nikech wan kaka wasedaki Kenya kaka kod jowa okwasega bedo kwa timo ni gik magitimonwa ipinje ma gik magitimogo. Kato bende ni Bob Njagi kod nyawadgi Nicholas Oyo mano make piny Uganda osewe thuolo ywak imedo ketne piny Tanzania bende mondo we thuolo jokenya manyaka sani kalo e san kalore kod yiero manyorumo Tanzania kendo konye kelo ringre John Ogutu japuonj mayando tho e kinde tulo mag yiero no. Simfrosokinda, Ramogi TV.